Ma Migori moko kuom jodongo ma Uriri osiro ja ohala Jared Kwaga kaka jahul wach e lo oganda ma Kanyamkago. Jodongo go eko kotelnegi kod Dickson Olengo Abila kod Jackson Oso gilero ni kar chung' od bura no ero ochomo bedo gi lokruok kendo gichopo kama koro gidwaro duol manyalo konyo e tieko achiedh nade maka kod kacha ma bende gikale. Giwacho ni kar chung' od bura no ero ma Uriri onego bed e kind mesa mamalo e weche go eko mag siasa kama ipange chal mar piny Kenya, kendo ber ka gibedo kod jalno ero manigi lony ma bende nyalo chwalo ywak gi e yo makare. Kwaga korka kore owacho ni oseikore mar kawo tijno ero kendo obiro tero kar chung' od bura ma Uriri e okang' machielo. Owacho moko kuom projects go eko ma Uriri kata e kar chung' od bura ma Uriri mapok otieki chakre higa mar 2017. Donge en thuolo ne ji duto mondo ng'ato dwar kom ni. Mana kaka jomoko mosetiyo kata mapod tiyo nowuok. Ne ok onyuolgi ne gichako kaka Jared bochako. Wan kode wabiro sapote kendo gima wacho alemo ne Jared obed jachir, Nyasache ni kode. Amor godiochieng' mar kawuono mar sidho Jared Kwaga mondo mi olar kom mar Uriri constituency. Onge daraja kata achiel moseger kopogore gi mane jaduong' Omamba manosetho gero. Ma kata yuri moro ni loka cha to wang'i chiene kaka ng'ad pigno tek. Koro mane mamiyo watero Jared ni ka Jared oyie to ketnwa daraja ka yuothwa ni loka cha mondo waidho wateno gi ka gun peche gi osewegi.